Boma Kisumu no kao chike lwetgi kendo monjo ka gichwe maginega chije mokariyo ma itudo gi kuo. Kaluwore gi jopinygo ji ariyogo echechgo ni nyonego ja ohala moro mamiyo e gwenge ma Migosi otieno mana e piny Orugodo kawuono kendo gilal gi omenda makwane pok oyangi. E kinde monj ma kamano achiel nonegi e dho kar thieth ma Jaramogi, kamachielo to negi e chiro ma Kibuye. Obila nyotemo tiyo kod iro malungo wang' mondo miyo kego jopinygo, to kata kamano ji ariyogo nosewito ngimagi. Ipani police kata raia kaka ana wuon moko bedo employed mondo tigi bunde. Raia yudo bunde kanye? Police mami. Raia yudo bunde kanye? Ere kuma ne raia obede authorized ni mondo tigi bunde. Oyudo bunde kure gi risasi. Wan kaka raia bunde wa mwang'eyo en luth gi kidi. To police yudo nani raia kaka an ayudo bunde gi gari kure. Aonge kata wach ndiga. Tadhi kwelo gi nini? Adhi kwelo gi Subaru. Adhi kwelo gi gari manyien. KDL mano kwelo no. Mae nosiemo wadgi. Ni in nyaka tim niang'o. Koro sani ero nyoka kapoko tiyo kao juma ero wadgi no ero negi. Tema kubiro nene be obiro nene mchari. Tema wang'ama no nene ko siemo bwana to sieme ni macha to paro no wuog ng'wech to ema jopinyo laibo make bo nege kanyo. Omiyo wadwaro arita kwe obede Kisumu ka kuom jo boda boda kata kuom ng'ata. Security of Kisumu especially to ma Kibuye. Kache ikwalo jo alinego onge gima nyalo timnwa. Jo ala biro kao sheria lwedi nikech wainyore. Kuyo kwako gweng' ma Emalinya